Migori. Kawuono ni Millicent Adhiambo nolimo gwenge mag Got Kachola mayudore Nyatike, kaunti ma Migori, kendo koroni odwa nyisowa ni to sigana hie mar nying gweng' mar Got Kachola ofwenyore ni en ang'o. Nyakwar Ramogi ma en ng'e gwengewa. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Migori kuma owuok e gweng' miluongo ni Wuoth Ogik, Ofuyo ma obiro Opiyo kama ong'ere ni Got Kachola ma bende yudore e sub kaunti ma Nyatike. Mana kaka pile Nyakwar Ramogi mokwongo wachako kod paro mopogore mag jogweng' gino ma gilieko kotenore kod nonro mar nying mar Got Kachola. Gimomiyo Got Kachola nochak Got Kachola, ne nitiere jaduong' moro maduong' to ne gidak e wi got malo kucho. Koro ema nomiyo Got Kachola obedo Got Kachola momiyo pod iluonge ni Got Kachola nyaka sani. Ne nitie mama moro niluonge ni Achola Nyong'er. To mama ni ne en dhako to ne en chi ng'ato. Koro ng'at mano en chuore ni emomiyo nochak ng'ani ka ni Got Kachola. Yani ne en mama moro manodak e wi godni. Emomiyo nochak ka ni Got Kachola. Ne nitiere miyo ma nyasikogo mane iluongo ni Achola Nyong'e. Ma emomiyo nochake ni Got Kachola. Got Kachola ne en dayo moro ema nomiyo chake, ne en kimila mar joma chon. Ochake Got Kachola nikech en e tie got. Bang' winjo paro mopogore ewi kaka jogweng' oselieko gino ma giparo ni dine mi chak gweng'ni ni Got Kachola, we koro wawinj anena adieri kod kuku mar wach kowuok kuom jodongo mane nitie ka gweng'ni ne chakore. Ne nitie kwara miluongo ni Onyango, nonyuomo dhako Natonyo Ong'er gi Achola Nyong'er. Koro nodak kamoro Naneko, to kaka ne en gi mon ariyogo ne ok giwinjre maber. Koro nodaro chiege miluongo ni Achola mokelo got ka. Koro nyamin gi mato Nyong'er ma chi Onyango ni ema ne kone joge ni adwa idho adhi kuom nyamera got Kachola kacha. Nyamin gi no ne iluongo ni Achola to ne en chi Onyango. Ato be chi Onyango. Koro Ato Nyong'er ema nochako godno ni got Kachola. Jomodak ka te gin nyikwa Achola. Koro mano omiyo nochak ka ni Achola nikech ng'ama onyuologi niluongo ni Achola. Ne en dhako, ne en chi Onyango. Higni machon ne ji dak e gode. Mano omiyo kidhi e wi got kanyo higni machon tinde nyithindo okethogi ni nwang'o agulni kuondgo, dapige madongo dongo, degi madongo dongo, ti gionge. Kidhi e wi godno inwang'o gunda mineno ni ma to ne gunda kendo inyalo pogo ni kato nitwe dhiang'. Bang' winjo ni Got Kachola ne ochakore kod nyamiyo mane iluongo ni Achola Nyong'e, Nyakwar Ramogi, humb Got Kachola landore kod weche kata timbe mage. Nene wan gi aora miluongo ni Migori kata Kuja odonjo kanyo. Koro ne wanege rech, miyo ne jo kata pinje mamoko biro ma odak kodwa kanyo kendo ka gilupo. Koro kanyo ne wanege rech, omiyo ne umbe odhi. Momiyo umbe landore, nikech got moro nitiere ka maduong' ma nitiere jok madongo manodake, ma kata sani aguche moko nitiere kanyo madongo mantiere e bwo kigodno miluonge ni mane joma dongo odake niluonge ni Got Kachola. Ma osemiya uma maduong' kabisa ni kidwaro rech to dhi kama ni Got Kachola. Chon to ne en piny maber ahinya, piny migombo. Piny mane ochiny mane nigi chiemo mang'eny. To kaluwore gi sani, gi gimoro nodonjo e nam ka ni Ford. Koro Ford ni nodhi oketho piny, modhi onjawo nyaka rech, ma gimiluongo ni rech sani koro onge. Weche mag lupo to gi rech mamit ma kibiro tichamo to nyaka ipar Got Kachola. Thuondi machon ne gin thuondi, ne gin thuondi madongo. Kit rech moro amora nwang' ka omena, fwani, mumi, mamba, okoko, fulu, osoga, adel, sirege, mago ne inwang'o ka. E seche ma huma mar kamoro landore, owinjo bed ni humano kelo ber. Dongruoge mage ma jo Got Kachola oseneno nyaka ne ochakre. Sano nogo ne wanwang'o ni koro wanyalo bedo gi sikul miluongo ni Got Kachola. Ne wanwang'o sikunde ma bende koro kwako Got Kachola. Ne wanwang'o ndara modhi nyaka Got Kachola. Ne wanwang'o osiptal miluongo ni Got Kachola. Loka ne ji pod nigi ute moko mag lum matindo tindo ma ng'ato nyalo gero mana ot mo mar lum mo matin kama ema odolore to sani koro kata king'iyo tineno ka en Got Kachola kata kuma wantie ni ne pod onge. Ka ne nigi chiemo modhuro, rabuon nipuro e onaga ka. Kane kech owuok malo to jomalo ne biro ka to imiyogi rabuon ni gin ma rabuon achiel ne ng'ado mana 4. Gik mosebiro mokwongo en somo. Wa joma chon waluongo ng'ama ok dhi sikul ni odianga buk. County government nokelonwa cho kae ji dhiye. Chon ne waonge gari, ne wan ma gi gari achiel kende. To sani wan gi medruok nikech waneno ka geche nitiere. Utegi to wasetemo to pok wagero udi mabeyo, but wa improve, wan gi choo kacha maber mikiaye to iolo mana pi. Nyakwar Ramogi to bende gin kod rem kaachiel kod kwayo ma gigombo ni otim e alworani mondo Got Kachola okelnegi lokruok. Kaka ji nyalo dhi kata kaka johala nyalo donjo Got Kachola onge kaluwore gi yore maricho. Kata osuptende, yedhe onge osuptende ni wadhi osuptal kaka wanyalo ng'iewe yath onge, yedhe onge, osuptende ni dhi yath onge, ni dhi yath onge. Stima be onge, stima onge center. Center ji jokuoge kwale kaluwore gi stima onge. To onge kama maendeleo nyalo timore ka onge barabara. Nyaka wabed gi barabara maber, barabara kosebedo maber, be kane nyalore dobed kata mar lam. To mitoka nindonwa ka manyalo dhi Nairobi, manyalo dhi kama nade, to Got Kachola bedo Got Kachola mokine sani. To wan kod nyithindo manyalo kelo maendeleo to gi tich ema nyithindo koso. Moko matin e mwaremo mowinjo wabedgo mondo Got Kachola umbe olandre machalo kaka kambi mar rech, kumiyang'e rech, kadugernwa kumoro kama chiegni, de wabed gi chir kendo Got Kachola de medre mohewo kuma entie ni. Wan gi kwayo ni joma nwayiero omed konyowa nikech ok wane kwadhi maber to nwayiero gi gin gigo ma koko Nairobi. Wamodho pi moa e dho nam to pigno bo lir. Sani waonge kata sikul miluongo ni Polytechnic, waonge go. Got Kachola otimo mudho, omiyo akwayo Bwana Opiyo, Minister Opiyo Wandayi, wuod Central, koyie to winje kwayowa kaka jo Got Kachola, okelnwa taya ka. Mana kamano nyakwar Ramogi gi kanyo mwachopo godo e giko matielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa, omiyo kik idhi mabor, med kete mana e wang' jowi mari mar Ramogi, nikech kae ema juma manyien pod aduogoni kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo kata Kiero, inyalo luonga ni Nyaboma.